Maok mar piny owacho ne oyueyo alwora mar boma ma Bondo e okang' mar chwalo lere tudruok kod rowere mag bomano. Kane oloso e chiro ma Migingo chenro mar yawo bombe mane odinore kod lero kuonde wito yugi, jata tije Shofco Bondo sub-county ma Bondo Lucy Omondi oyango ni chenro no ma otisi ni Youth Voice dhi konyo e kelo rowere kanyakla e lero alwora kendo duoko piny tuoche mikelo kod chido mar alwora. Jakom mar chiro mag Migingo Isaac Olang'o opuoyo okang' makamano kendo jiwo riwruoge mamoko mondo bende okaw ting' machalo kama. Uganda ka waseyudo ni jomatindo miluongo ni youth en 75%. Omiyo kolosgi mokonygi moketgi yo makare to community biro lokre kendo biro dongre. And that program is called transformative process of the community. Koro Youth Voice ni kaka wuono mondo oket ler e Bondo town molo e chiro kama waseneno ka yugi ng'enye, yugi pile, and piling margi ni kelo problem, kelo tuo, kelo lwang'ni, kelo gik maricho. Omiyo awaneno ni mondo wanyise ni youth nitie gitime mano mondo ji ong'e ni ler ema nyalo miyo dhano ti kamoro kendo dongre maber. Ka osebedo ka thago wan nikech nyose chako dum kendo nyose chako yware koro kendo gi jo county nikech nyegi gole kendo gichako weyo bedo bank maduong' ma koro kendo nyose chako kelo problem. Koro gima nyalo wacho maduong' anyalo jiwogi ni kik giwe tini gi ka gimed dhi mbele ka gitime kuonde moko bende within Bondo constituency kaka gitime no kamoro amora moko bi okende mondo kel ngima maber ne the surrounding modak kuonde ma gitime gini kaka koro wayude Migingo. An mane mor man go on behalf of jo Migingo. Joma ojot e kembe mag jot ne joma odar e thuchegi to donjore e weche mag njore omisiama ni kindegi rumo kendo ibiro kawnegi ondamo mar chik. Rochruok mar arita pacho ka oyangi ni medore kaluwore kod kwan mamalo mag joma ringo thuchegi kendo jot pacho kae